Jodak e boma wa Nairobi kata county ma Nairobi pod medo mana kwano lal kaluwore koda pi oula mabende nokelo midhiero kanyakla kod thoe mano tich abich mokalo gino mabende pod neno nyaka odiechieng' makawuono. Kawago tarubin chien en ni mokwongo omenda maromo bilion 45 noketi e mano ero mar bero aora ma Nairobi. Gisani winjruok mabende gavana ma Nairobi Sakaja nodonje koda jatend piny nochako medo omenda machielo maromo bilion 50 mabende pod mana medo timo tich makamanero. Kata kamano pi oula pod medo muomo mano kanyero e Nairobi kod aluora mare. Wadhi bedo koda jakom machon mar Nairobi Rivers Commission e chendo mar mine wacho kawatwak ni to en ang'o kata chendo mage munjo bedni iketo e tieko midhiero mar pi oula e boma ma Nairobi kata e county ma Nairobi. Obedo kawatwak kode bang'e e chendo nero mar mine wacho. Kata kamano gisani magi e weche mawamiyo pek. Hiyo shimo ilikuwa imeloa maji na ni ya kitambo tangu hii shule ianzishwe na ikasink. Nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Japuonjre achielo tho kama moko aparo yudo hinyruok Kapsabet kane giriyore mar neno jatend piny mane kalo. Gimoro amora odhi nodhi tineno kama onge kaka inya konyo. Na konyo mana ngima na gi nyithindo kende. Jodak e gweng' ma Oluti Nyabera e Kisumu ywago midhiero ma olo kelo bang' koth mapek chwe nyocha. Tulika hapo kitu 1 hour plus. Hakuna mtu alitusaidia. Saa maji ilikuwa inaongezeka. Baadaye tukabebwa na maji. Mtoto nilikuwa nimemfunga na leso kwa mgongo. Oganda medo ywago midhiero mar oula kae kar kano ringre ma City Mochari. Familia moko nochopo mar manyo ringre wedegi chendo makata kamano ne opong' kod koko. Nonro yango ni mahewa tamalo 30 mag jopuonjre pod irocho ratichgi e skunde. Akwa ini modibed kodwa nyaka giko mar chendo ni iluonga ni Jaelieta. Jaloko marwa en Wilson Ochuka. Japuonjre achiel mar skund yawuoyi manigi ng'ol mar winjo mar Kapsabet owito ngimane kama moko ariyo dhi nyime gi yudo thieth tok jopuonjre go lware tangi mar pi Minyaga. Jopuonjre go gin bath jopuonjre 11 mano lingore tangi mar pi Minyaga e kinde mane gitemo yudo thuolo mar neno safar mar nyamburko mar jatend piny William Ruto mane ochomo limo skundi nyiri ma Kapsabet mantiere bath skundgi. Simfros Okinda negiler. Wuoth ma jatend piny William Ruto mar limo skund nyiri mar Kapsabet ne oyudo ng'ikruok tok japuonjre moro e skul ma Libamba wito ngimane kendo mamoko yudo hinyruok e kinde mane giriyore mar yudo thuolo mar neno safar mar nyamburko ma jatend piny mane rik donje skund nyiri mar Kapsabet manitiere machiegni kod skundgi. Wachore ni jopuonjre mar skul yawuoyi manigi ng'ol mar winjo mane nitiere chiel mar skundgi noidho wi tangi mar Minyaga no mawachore ni borne en fut 25. Kuom hayo marach tangino nosienyore kendo muonyo jopuonjre go. These pupils were attracted, and a number of them stood on this septic tank to be able to get a good view of the activities across the fence. Unfortunately, the lid gave way and a number of children fell into the pit. Rescue efforts were called at 9:20 a.m. By 9:25 a.m., the first casualty was retrieved. 11 casualties were retrieved. They were rushed to Kapsabet Referral Hospital. Hawa watoto ni deaf na lazima wanaongozwa na walimu. Na wakasimama pale moja na hiyo shimo ilikuwa imeloa maji na ni ya kitambo tangu hii shule ianzishwe na ikasink. Na watoto wengine walirarasa juu, mimi ndio tukasaidia kutoa. Wengine walikuwa wamefinywa na mawe. Cheno mar reso jopuonjre go notimore mapiyo ka thoth gino resi e samo winjore kendo ring kodgi othieth mar rufaa ma Kapsabet County Referral Hospital. Kata kamano achiel kuom jopuonjre go noyudo hinyruok maricho kendo wito ngimane kinde mane yudo thieth ka jowadgi mamoko ariyo bende pod dhi nyime gi yudo thieth. Vile tulifika tukakuta wanafunzi wengine wako ndani, raia wamesaidia, nikaingia ndani tukasaidiana, tukatoa
na kuna mwingine ndio alikuwa amesing huko ndani, ikafinywa na mawe na tulijaribu kutoa. Na imesa kila mashule wanapojenga hiyo safety tank waweke ile kichuma ndio inasuia, kwa maana ukiona hiyo shimo ilikuwa imeosa na ni wakati wa kunyesha. Kano winjo wach makamano, jatend piny William Ruto mane rik dhi nyime kod chenro mage skund nyiri ma Kapsabet nodonje skund yawuoyi ni mar gonegi mos kendo singonegi dongruok. Na kwa sababu nimefika hapa, nataka kusema pole sana kwa wale watoto walipata ajali, na county government na wale wengine wote watashughulika na hiyo kazi. Lakini hata mbali na hiyo, pia tumepata nafasi ya kuangalia shule yenu, na najua ya kwamba hapa mnahitaji mahitaji kiasi. Jopuonjre aboro modong' nothiedhi modok pacho, kariyo mano hinyore marach pod yudo thieth e od thieth mar Kapsabet County Referral Hospital. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kar kano ringre ma City Bore Nairobi medo yudo ringre mar jogo manowito ngimagi kaluwore koda midhiero mar koth, ka nyaka sani ringre 30 osechwale kar kano ringre no. Anyuola moko bende medo chopo yango ringre kamiyo moro, kata kamano pod medo kwayo kony mar yudo nyathine, mowacho ni oula mapek no mae kotweyo kod suka e toke e kinde manyocha oula omonje. Cynthia Onyango olimo City kendo goyo mbaka kod jopiny. Kar kano ringre ma City Bore Nairobi e kar Onyango. Jochiw sir medo chopo kod sanduge ne ringre mar jogo mosetimne gi bero kendo anyuola oikre ne ik ka iseche ogogo. Wede kod osiepe mar anyuola mar Nicholas Chalo manyocha othoe oula ochopo mar kawo ringre kod nyiso kuyo margi. Kwethno ne oyudho sandug Chalo kaparo ni ne oseket ringre e iye, kata kamano ne ochuno gi duoko sandugno bang' fwenyo ni ringre ne pok oketie iye, kendo gikone ne oketne gi ringre mar Chalo ma ochwale ne chenro mar alam. Ema obedo chal mar kar kano ringre ni machakre tich abich juma mokalo, bang' oula mapek ywayo oganda e kuonde dak mopogore opogore osebedo kayudo ringre pile pile. Kendo e kinde ni obila ochwalo ringre mamoko ariyo ma ichich ni oula nyo ywayo, kendo chwalo kwan mar ringre mosechwale kar kano ringre ma City nyaka ringre 30, ka 28 e kwan ni en mar joma chuo, ka mine gin ji ariyo kuom thuolo matin ne juma achiel. Kata obedo ni ng'eny anyuola machopo ka oseyango jogi kendo chiwo thuolo mar bero kod ik, Naomi Mutinda en miyo manigi chuny lit bang' temo mare mar yudo ringre nyathine ma jadweche 4 gore e Luanda. Kaluwore kod Naomi, chieng' tich abijno oula no muomo kamane entie, kendo temo mare mar kwayo kony kuom thuolo mar saa achiel norem ma ok onyago olemo. Ondamo mare mar temo reso ngimane kod nyathine marik notwe toke nolokore midhiero mapek bang' oula ywaye, kendo mae nyathi ma olalgo nyaka sani. Vile mvua ilianza kunyesha, maji ilianza kuingia kwa nyumba, so tukatoka nje tutoke isitubebe. Vile tulifika kwa gate tulipata maji imejaa hii side, pia side ya juu ilikuwa imejaa, tungeweza kuvuka. Tukaitana tusaidiwe, hakuna mtu alikuja kutusaidia. Tukapigia simu watu wakuja watusaidia, hakuna mtu alikuja kutusaidia. Sijui vile alitoka kwa mgongo, lakini tukiwa tumesimama hapo before tubebe na maji, mtoto nilikuwa nimemfunga na leso kwa mgongo. Anyuola mar Renia Dibonki, achiel kuom anyuola ma oyango jogi kawuono, medo kwayo kony mar iko wuodgi, magiwacho ni nowito ngimane kotemo reso jal machielo manokwamo, ka thone nowuok kinde machuok kende bang' reso jalno. Ile maji kazidi kujaa, akasema anataka kuruka ende saidi ile ingine kuruka hivi. Nasikia kuna miti hivi ndogo, ndiye mtega mguu. Alikuwa ameenda kuvuruta mwingine hapo hivyo. Sasa huyo mwingine nayo akatoka. Ule kutoka yeye akabaki ameenda. Nimekuwa kijana ambaye sisi tumeangalia zaidi, ndiye ambaye tumeona kama jicho letu, ndio tumeona kama msaada wetu, lakini sasa ametumaliza. Nyaka sani ringre maromo 21 oseyangi kendo timne gi bero, 9 poko yangi ka 8 kende emanyuola magi osekawo. Komachielo e kar dak mongohore ma Mathare, sirikal kokalo e bad migawo mar arita opogo chiemo kod gige kony mamoko ne anyuola ma ok tin 1,500. Chenro ma sirikal oyango ni dhi nyime kuonde chung' od buche duto mag kaunti ma Nairobi. Hatutaki wale ambao wanajaribu kurudi kwenye mito, kwenye zile riparian land. Tafadhali
hiyo tukomeshe kabisa. Kaluwore kod County Commissioner ma Nairobi North Simon Osumba, anyuola 4,346 oseyange ni oyudo midhiero ka kuonde chung' od buche 18 duto mag kaunti ma Nairobi dwaro konygi e sani. Oyango ni sirikal e chenro margi ochiwo gunde 120 mag ochele, gunde 80 mag oganda, godhro 80, ongede 165 kod sabunde maromo boksi 80 ne sub-county ka sub-county ma Nairobi mondo res anyuola madwaro kony. Kuom ringre 30 mosechwale kar kano ringre ma City, ringre 21 osetimnegi bero kendo yangi ka anyuola mowito jogi medo kwa mondo chopi kendo chiw lipot makende ne jogi manyalo bedo ni pod ni kam. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar kano ringre ma City. Pod wan mana e weche mag masira kuma masira mar oula mikelo gi koth mapek pod medo kelo achiedh nade ka e gweng' ma Oluti Nyabera kaunti ma Kisumu. Jodak yogo pek magin go bang' koth manyocho chwe kendo kelo oula. Kaka jafwambo Carolina Tieno lero, gi ywak ni pong' mar aora Nyamasaria kod Kibos osebedo midhiero ne alworano. Mae chal mar Oluti Nyabera kaunti ma Kisumu bang' koth mapek manyochwe kendo weyo ka miere ma ok tin ne 20 pi oywero ka jodak koro dong' gachiedh nade. Aora no baro koa malo. To mondo minang'e na ka baro koa malo, pi no tuch gi e tok dala na koni kadhi kama. Then samuduogo back eko onge kumo dhi nikech mtaro onge. Siwejo gine mtaro onge ma pi nyalo luwo ka donjo gode e aora. Jodak maka ywak ni pong' mar aora Nyamasaria kod Kibos e chakruok mar midhiero makoro ojukogi. An pigni nodonjo gotieno gimoro saa 4:30 kae. Noyudo kae kasetieko to awinjo nikech sama pigni biro to awinjo komor to achako chich. Koro ka pi aneno na ka pi no bira dichiel nyaka gwen man tiere godo pi no ywayo nikech onge kana nyalo reso gweno. Koro ana reso mana ngimana. Guogi gi to nochikore wiye kuondegi. Jodak moluti Nyabera bende seyo jotelo magi wacho ni ok osebedo ka deo ywak gini kendo miyo gi yudore e midhiero mathoth e kinde ma koth chwe. Injinia ikikuja wanakataa wafiki hawakuambiwa wafike hapa. Ojwang naye alituita tuko Mau Forest. Boito nalingia alisema hakuambiwa hii ni area yake. Sasa hii area ni ya ule Nyalenda A, Nyalenda B ama Nyalenda A ama Manyata B. To moloyo gavana onyiswa ni wadake area mane. Dwaro margi koro en neno ni sirikal oketo hinga mabiro geng'o oula kod odundu makeyo pi oula. Kadang' ayudo kaka dang' konya mondo atiek ot madwa gero ni. To dang' bed maber, basa aora be gichodhi, giket dek moro kae maka pigno biro, to zoya ok oridre, koro dhi adhiya. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu. Magibire kinde mabende mano kanyiro Kenya Meteorological Department mapachoka pod medo lando ni koth pod biro mana medo chwe koro en mana keto kanyoiro chendo makare kata ritruok makare ne pioula madibede ni nyalo biro kaluore kod mano. Komachielo en ni bad migao mar obila koro ramo ni biro kedo kod kweth mag jonjore masani osieko pachoka kendo muojo tulo kinde ka kinde. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, ogai mar obila bendo kone komanda mag obila e thurka mondo beda kicha ahinya to e kinde siasa masani medo yware machiegni. Tulo mag ang'enge osebedo ka mienje thurka kinde ka kinde ka rowere emani ong'ala manyime mar rocho kwe. Tich ariyo kogwen mar jumani jonjore nyomonjo magawa moro e boma Kisumu kendo ketho mwandu sidang'. To kata ka gweno podi ok omuonyo bando, tima kamano bende nochako timore tich adek gotieno e magawa mar jaod bura machon mar Rieda Raphael Tuju Makaren. Goons are criminals. And even last week I said that we don't have space for goons. And we have arrested many. And we have taken to court many. The DCI here is very busy, ensuring that those who are not conforming are taken to the court. And so I'm happy to note that at the end of the day, these goons would have no space with us. Tendo bila mathuruka kata kamano to lero ni achije buoro osenzi kendo ibiro kan gi ondam winjire mar kum. Goons are basically criminals, and we have no space for criminals. The incidents that took place in Karen and Kisumu, we have taken note of that, and like the IG has confirmed, we have already
arrested a couple of people. Some have been arraigned before court, and others were in the process of profiling and identifying them. That we have been dealing with Grunsberg family in the past, and we assure Kenyans that we shall continue dealing with them like any other normal criminal. We have law and order in this country, and it is our duty as police officers to make sure that we enforce the law and order. E kinde mosekalo romo mag siasa nyaka ute lamo osebedo ka itimo ni monj makoch gi jonjore ka gima mako dhok ni monj moko timore e lela ka obila ng'iyo. E wi mano tendo obila noluongo romo mar twak gi jotendo obila duto mawuok e kaunti 47 ma pacho ka mar podo wach e wi kaka gibiro geng'o rach mar arita ahinya to seche ma siasa koro kayo machiegni. So we prepare as the country prepares and it moves forward towards the general elections that will be held next year. The environment will be good to enable the people of Kenya exercise their democratic rights in choosing their leaders. That is the calling of the police service, that ensure the country remains safe and secure so that our people can be able to exercise their democratic right in getting their leaders. Amana mwanangani hapo. Sio ndio kazi yetu. Tendo bila mapacho kalero gidhi nyime mar dino rode duto mag rach mar arita motelne siasa ka ogai mar obila kanja to ramoni onge jogo ma ibiro buono e weroch arita. We must focus on gathering intelligence and enhance our intelligence collection capabilities. And we should be able to tackle organized crimes within our respective areas of jurisdiction. And the only way we can do this is to improve our investigation capabilities and capacities. Bad migao mar obila moktele gi kanjano osebedo kayudo seo ko kuom jotelo makwedo piny owacho motelo gi Rigathi Gachagua motoni kanja gilange otendore nyakonchiel e tok chik. Gino makata kamano obila osebedo ka kwedo mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar somo golo siem ne jotend skunde mag sekondar ni kik tamre yiene jopuonjre timo penj nikech ne girem tieko chulo omenda mag somo kata school fees. Wach makamano bendo jiw gi jatend piny William Ruto mane lose kaunti ma Nandi e kinde limbe skunde ma Kapsabet kod Chepterit. Ruto kod jatend migao mar somo Migoso Gamba osimo jopuonj madongo mag skunde manigi tim matamore ndiko jopuonjre ne penj kaponi ogitieko chulo omenda. Magi wacho e kinde ma ikruok dhi nyime ne ndiko jopuonjre ne penj mahiga. The pioneer cohort joined grade 10 in senior school with an impressive 99% transition rate. I did say earlier that we haven't given up on the 1%. We're still pursuing them because they too may and must come and join their colleague. Exams are paid for by the government, so no principal should fail to register a student to undertake the examinations in 2026 because they do not have school fees. If we find that that has happened, we'll take serious administrative and disciplinary action against you. And I want the parents to get involved and confirm that the students who are candidates have been registered to do the examinations in 2026. Wachnero mano mar timo penj kata ndikruok ne penj gi weche mag school fees e materowa e yweyo wa mokwongo. Au kudibo kantiere ulande wacho ni timo mos ne nyuola nyithindo mano inyore kod nyathi mane otho. Wacho ni pole sana. Eric Omondi kawuok Gemlianda iworo tho mar nyithindo mar nyathino e nyathi achiel kod koth maketho gweng' mamoko. Imoso Ruth Atieno, Rispa Odenga kod joma moko. Rei Wuoda Genga kantiere Kadem wacho neno news maber kata maler gi miwuoro en wacho ula manego ji tieko Nairobi waketuro mana Lamu. Erokamano ahinya bende Eric Omondi Nyumba mar Star Annex Hospital Ogango Kisumu. Erokamano ahinya kuom ote mari. Gideon Midega ibendi wacho ni intiere mano wuodu yo Mogango intiere koda Joshua Kelo Mito itimo mos ne nyithi skul ma bende oyudo masira. Kama chielen mari Dickens Oloi wacho ni neno maber ka intiere Karia Dudu Nairobi iwuoro gi makoth oti
chiemo en gino ero mabende lich kabisa, wach mabende lit. Ka ote machielo mabende aneno kendie en inyisa kende ni jotelo odeo mana igi kende oging'i wach mar jopiny. To kinyisa ote mar Wycliffe Samuel kawuok Maseno, jopuonj mondo medo sara, jopuonj tiyo matek wacho ni 1,000 pesa mimedo jopuonj kae ok en pesa ma oromo. Erokamano ahinya kuom ote mabende medo mana donjonwa kae. Wadhi yweyo machok pod waduogo gi mathoth, kik idhi mabor. You know how the year just starts running? Then Easter comes and you realize what you really want. Time with them. Spend 3 nights at Mayan Luxury Resort with View Travel. Days become shared adventures, Easter egg hunts, and endless family moments. Here, children explore, parents reconnect, and memories last long after Easter. From 61,750 Kenyan shillings per adult sharing and 49,395 Kenyan shillings per child. This Easter, give them more than a getaway. Give them time together. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Asegodo hand stone. Agero stonda, kura uso nyanya, lot, maembe, kitungu, gik matindo ma use stall gi groceries. Wagoyo mbaka gi jo ohangla ochinjo jaraha e gwenge mag Kisumo, kendo miyo mathoth ewi thume. Koro and there is no day e ngimana manyalo bedo gi chuchi godongo. Nok dware. Ane mana rwake. Matiyo kode. Tich Abich ni kochakore sari okinyi, to wan Ngeso Sabich okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich Abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo, mahewa tamalo 30 mag jopuonjre pod irocho ratichgi e skunde. Makaluwore kod report ma ogol kod riwruok mar Chalan Foundation, nonro ni otimie kaunti 10 ma pachoka, kamoriwo kaunti ma Homa Bay, ka omenyo ni thoth jopuonjre ma weyo skul weyo nikech onge mar omenda mar somo. Judith Omondi ni kod mathoth. Kuom higni riwruoge matin marango weche mag somo ema osebedo kamenyo kokalo kuom ripode kit lwenje ma jopuonjre kale skunde. Higani riwruok ma ok mar piny owacho mar Chalan Foundation otimo nonro e kaunti 10 kama oriwo kaunti ma Homa Bay, kendo e ripod ni ratich jopuonjre ma irocho e skunde omeny. E counties gi ma otigo e chung'ne counties duto 47, atamalo 26 mag jopuonjre irocho ratichgi e weche ma idiro, ayany kod mamoko. Atamala 16 irocho ratichgi e yor rotho, atamala 16 mamoko imiyo chwat e yor tich ma idendo ni corporal punishment, ka atamala 10 iketo thenge, kendo atamala 5 mamoko to irocho ratichgi e weche mag bembo. Riwruogni bende ne okawo pach jonyuol e wi yore ma giparo ni ratich nyithindgi iroche ka gini e skunde, ka atamalo 54 mag jonyuol koni ahole kethonegi nyithindo, 27 ywago chwat kata rotho ma jopuonjre gi yudo, 21 koni nyithindgi lombe yor bembo,
Kata malabiro to ywago nyithindgi malali e yore magalagala. You ask them whether they know that the school has a mechanism on how to report abuse or safety concerns. And we had more than half who said yes, they know. And much as they knew that they know the school has a mechanism for reporting, we had another 25% that they said they did not know how to use it. So this is also a gap that probably we need to think around. And of course, we have another significant percentage, more than 30%, that they say there was no system, or maybe they do not know whether that system, the reporting system, exists. We must ensure that learners not only enroll in school, but remain in school, thrive in school, and transition successfully into the future. Ewi penjo mar ng'ama owinjo bed ni yaw wi japuonjre kata miyo gi puonj ma owinjore, atamalo 46 mag jopuonjre koni en ting' mar jonyuol, atamalo 29 koni gin jopuonj, ka atamalo 23 to koni ma ting' ma jonyuol kod jopuonj duto nengo kaw. Ripodni bende omenyo nengo mar janyuol e ngima mar jopuonjre, ka atamalo 24 mag jopuonjre oyang ni odak mana kod minegi nikech weche ma opogore, atamalo 55 odak kod jonyuol duto, atamalo 9 odak kod ji ma ok jonyuolgi, atamalo 5 kod wuonegi kende, ka atamalo 1 to gin nyithindo ma odak kendgi gi wuon. We had more than half saying that it should be taught by teachers at school, and another 50% said it should be taught by parents. And of course, we have other people that they mentioned that they are supposed to do that. And we also wanted to know whether they've ever received any form of life skills training. And we had more than half who said they've received a formal training in life skills. And majority of them got it from school. And we also had another significant percentage of around 29% who have never received any. This is a gap that needs to be looked at, even as Chela rolls out its activities, just to get to know which schools are being affected by this and how can this gap be filled. Thoth ji ma okawo pachgi koni gin kod luoro e rieyo jopuonjre, kaluwore gi chike mag anyuola, pogruok e kind chwech, pogruok e tieng' kaachiel kod tok teko mag jopuonjre. And education leaders, we invite you to use this evidence to strengthen policies that support retention, digital inclusion, and life skills integration within the education system. Ripodni biro e kinde ma mbui opong' kod twak e wi chwat mamoko kuom skunde chiwo ne nyithindo kod maling' ni moko ni kod sel mag nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jariemb ndege mosenindo retired Colonel George Were manyocho the masira mande kalapapla otimne lamo makende motelo ne ik mare. Familia mare, osiepe kod jogo manotiyo kode otiyo gi thuolono mar puoye kendo timo nende kane gi yuoro e lamo ne kanisa jokopere ma Don Bosco, Nairobi. E kanisa mar jokopere ma Don Bosco, Upper Hill, Bore, Nairobi, familia, wede kod osiepe ne oyuoro mar nyiso hera ne mosenindo retired Colonel George Were. Oganda moriwo koda ka joriemb ndege ne ochopo mar chiwo luor mogik ne mosenindo Were mosebedo pilot kuom maheo higni 40 kapok nyocha oromo gi thone e masira mar ndek kalapapla. Were en achiel kuom ji 6 manyocha otho e masira no manyocha timore e gweng' ma Mosop, kaunti ma Nandi, kendo nolal kod ngima jaod bura ma Emurwa Dikir, Joanna Ngeno. You are a passionate one who loved his career and what you did with all your heart. You are truly a gift from God. To all the aviators who interacted with you in your life, everybody loved you in your career. And even in death, you are still a legend in your career. He was a man of very few words, but was very wise. And as Isaac mentioned, he united all of us as a family. We had actually planned to take a chopper ride with him sometime this year, around April. But unfortunately, that is not going to happen. Mosenindo Were iparo kod kaka osetayo wuodhe ndeke nyaka ne ochak tijno, kendo ma e kinde mokalo yande osemi koda ka mich mar tich maber gi jatend piny machon mosenindo Daniel Arap Moi. Bang' rutaya kowuok e lweny, ne oriwore gi joriembo wetene e chenro magi kendo higni 4 mokalo ne odonje kambi mar corporate helicopters kamotie nyaka thone. He had the ability to assess situations calmly and stand firmly by his judgment.
That confidence and clarity are qualities that every aviator strives to develop. But beyond the uniform, beyond the cockpit, and he was a human being with dreams, with family, with people who loved him dearly. Jotelo mane oting'o gi ndege e thuolo mare mar tich kinde ka kinde opuoye kaka jariembo mane nigi lony mamalo e Kenya. Mosenindo Were oweyo min ode kod nyithindo 2 ka ik mare ochan timore ngeso jumani e gwenge ma Nyakach. Ian Aluvaso bedo kod mor tok loyo $1 million tugo mar fans favorite mar Shabiki.com. Ian ma en jahigni 33 ne odhialo loch mare kod jokanyo mag tuk Shabiki.com e garaj motiye kar dak ma Umoja 3 ma yudore Embakasi. Jokanyo mag Shabiki bende norado kod jogo matiyo gi Ian kanyakla kod johera mag Shabiki.com e apaya ma Kangundo. Niko na project kadhaa ambazo zinaendelea. Niko na nyumba nyumbani nilikuwa najenga, so nitaweza kupump in, ni pump kwa biashara yangu kidogo na maisha yaendelee. Na ukiamini kitu utapata. Weche manyien orumo gi kanyo chendo to poko rumo mine wacho biro mana bang' kinde machokero kamana ahinya maendi Freddy Komondi kawuok Game Lihanda iwacho ni skunde mirocho onego okony. Polo Ngidi mar Nakuru Kaptembwo iwacho ni neno weche manyien e yono makare mane Ramogi TV. Obilo Derek Director Conims Academy iwacho ni mor koda chendo mag Ramogi TV ma iwacho ni chopo no e yono makare. Ro kamana ahinya bende Owino Janabi kantiero Yani Masai iwacho ni karagowi mane ma remb dhano chulo momiyo ji tho kamae. Mos magidhine Bishop Luke Ohato kantiere ahenyo. Ero kamana ahinya kuom ote mare kin mamoko mabende donjonwa wadhi e yueyo machok to kawaduogo wabedo koda twak e chendo mar mine wacho mana kaka ranyisi wendo marwa Pamela Oleta osechopo e studio kendo wadhi chako twak kode bang' kinde machuok. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka na home of discount. E chuny weche duto, rawere nigi duol, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Kufuata wimbo huu kama sikiza
bonyeza *811 *343 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen, nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko, koma ye. Tudri koda, ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. E chenro mar tiedero. Oka. Kamwabro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso kangeso, saparga chiel mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Wendo wa makawuono en mano manigi lony e sekta mopogore koting'o mar aluora, mano mar ngima oganda ka bende osekonyo ngima oganda mathoth. Wawuoyo ewi laktar Pamela Olet ma jomoko nyalo ng'eye kod magawa mare mar Meladen. Inyalo fwenye gi tijene kane en jakom machon mar Nairobi River Commission kanyakla kod bedo jatatije e riwruok mar Kentek. Kawuono watwa kode e lony mare e rito aoche kod aluora ma Nairobi kanyakla kod tije e riwruok mar Dada Pamela Foundation. Warwaki e studio Pamela Olet. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chenro ni mar mine wacho dhiambo makawuono. Mana ka wachake ok wanyal dhi mabor nikech sani Nairobi ji ywak, pod waneno ka nitiere jomoko ma bende pod manyo ringre jowetegi ma pi oula nodargo. To sani twak ma bende wacho en ni aora ma Nairobi pong'. Kuonde moko bende aneno ka ji wacho ni Nairobi noger kamarach. Jomoko wacho na kia nodare koso time nade. Gilony mari kinde mane in jakom ma Nairobi River Commission. Ang'o matimore Nairobi? Erokamano Jael. Agoyo erokamano ne Ramogi TV kuom luonga e chenro mar mine wacho. To maduong' agoyo erokamano ne jowinjo man kodwa e sechegi Kenya ka kata manoko nikech wache ma loso gimoro mondo wawuo wago mbaka kaka wanyalo gerore kaka oganda. Koro an aluongora ni jagedo mana kaka iseketeno na ane mana gero Kentek mondiko ji ma nyithiwa tiye nyaka sani. To maduong' to ne waloso Kentek mondo jopur oyud ber, oyud pesa kuom jamni. Uso dhiang', uso chak, uso ringo. Donge kuri ber jamoko. Koro mano pod dhi mbele. Mabende ang'eni wabo mule matuta. Wabiro mule. To kaluwore gi kaka dhano en aluora. Aluora wachalo nade. Aluora chakore gi obongo ni parang'o. Aluora chakore gi gimi wacho, iwachang'o. To gi gimi timo. Kamidake kata kamoganda ni odake. Koro gimitamo wacho mar pi matero ji mana aluora gi kaka waparo nikech timbe maricho wane mwatimo, wane mwapuko gik moko e aora, wane mwaolo chemicals magalagala ma be chako waduogo ketho dendwa. To wan be mwanyalo timo ber ma walos mosekethore. Kana antie Nairobi River Commission tie strategy mane oselos maber, chenro oselos maber. To madhi mbele ahinya mawinjore en mar gedo marudi.
ma waluongo na affordable housing. Koro affordable housing bende ene wach Nairobi River. Gin kanyakla nikech jomodak e aora gin sami dwa gologi ki iloso aora iterogi kanyo. Wach moro manidaro jok modak. Iterogi kanyo. Koro wach omarudi migero ni mondo kony joma midarogo to gi jomoko ma bende madwaro udi. Gima duong' noselos mana kaka aora ni onego luoke to ken luoke kende nitie gik monego ger e aora ni mondo wach mar lilne ni orum kiko ber ni wan koro wasungore kaka jo Kenya ni wan gi slum maduong' e Afrika mzima. So gik chenro nitie. Koro gimodong' en mana ni koro joriwre, sirikal oriwre gi joma nigi pesa, joma tiye migepe mopogore mondo plan manoseketi, chenro manoketi no otime. En gima biro dhi mabor. Onyalo kawo kata higni 4, 5. Nikech mokwongo manoketne winjo bed ni orumo higa manyien 2027. Okang' mokwongo sani to isewuok. En ni winjo bed ni idare en taka ema ketho weche koso wach ni Nairobi kaka boma oger kamaracho, ogere e dho aora kata e ndach aora. Wasebet gi stakeholders mang'eny ka wawacho weche monego wachi e dwok aora. Gedo kaka wagedo kaka owinjore. Koro kwasekethe gedo ni segere, udi sani oger mang'eny to kipang ni pi ma udi gi biro choko biro dhi kanya. Donge koro ang' otero atera. To kwa timo gigo kako pange, nikech onego bed ni kigedo nitie kaka igedo, momiyo wacho ni nitie ka town planning. To samoro waketho. Kaeto gik ma onego ng'iew monego tigo inyalo yudo ka nikech paro marach emomiyo nyis na alwora nitie paro. Samoro in koro chemicals mano miyi mondo idhi ilos mago picha, in iloke pesa man koro choke emi olonwa gine. To oketni kama onego idhi kete yugi, in koro yugi ni aora iwito kamoro amora. Nitie joma tere nyaka e aora. Odhi ochoke gi tingni go titere ang'o e aora. Onyiso ni ok obadhe, pache ok obadhe, kata onego ji kata otimo ang'o, bara oyudo ang'o, oyudo pesa. Koro paro marwa nyaka bed maber nikech gigi to dhano ema timo nade, ema timo nikech chike moketi go kwa timo nade, ok waluw. Manyiso ni lokruok ochak kodwa wan owuon. E bwongo mari nyaka chakre mana kuomi. Nikech kitimo gima ber, ng'ani otimo gima ber, koro wabedo joma ng'eny matimo gik maber. To ber biro. Ang'o momiyo ka koro wadhi loka, wadhi kata Europe, gero aneno ka gik moko donja. Donge pachgi maber. To ng'ato kawo kuome ni en chikne ni nyaka otim gima ber, kik otim gima ketho alwora. Koro parono pod ok wan gi paro maber ahinya kaka jopiny. Jomoko bo wache ng'eni kiyudo kama ler timbi rito bedo maler. Kiyudo kama olil to gi dho kisungu wacho ni one more won't hurt. Achiel moro ok bi kelo lokruok maduong' ahinya. Koro mana wach mar keto ler e alwora no ero. To gi chike moketi nyaka waluw. Kamano. Okay. Mana kanyo ero ka wang'iye kata kigoyo tarubin nikech en gima pod dhi nyime. Koth ma tich abich mokalo pod inyisowa ni koth ma Nairobi pod dhi medo mana chwe. Okang' mabiro sama koro iloso Nairobi River kata ibere kata iluoke kata itime nade e higni mabiro ka chenro ni orumo, ing'iyo ni Nairobi dhi bedo machalo nade? Da bed gi picha no da nyisi kaka Nairobi onego bedi. Vision. Bendi ma gik moko kete kona monego gibede, kuonde ma railway dhi kale, kuonde ma markets nitie. Kaka kuonde gi riwore, ing'eni inyalo idha gacho thiwi, tiwuok awuoka e town kae, iluwo alwora ti aora, ilurori alwora ti aora ber, ji uso gik mabeyo, ji nigi pesa e mfukgi, pi be ler, igoyo abal, rech wagole. Gimoro amora ber minyalo imagine mane polo cha. Bire Nairobi ka. Kendo picha no wasegoyo ni timo agoro maber kako nego bedi. Mano ber kabisa. Erokamano ahinya kuom mano. Aora ma Nairobi, aora ma Ngong, aora ma Mathare gini. Magi duto ma bende iwacho ni donjo aora maduong' ma Nairobi ni ma bende kelo lokruok. Wach mar daro jini, achiel kuom gi wacho ni loso affordable housing. To affordable housing
thothne gin kuonde dak kaka Mathare gi mamoko. Ka wang'iyo kuonde dak kaka Kilimani kae, Westlands gini, be waneno udi madongo ma joma nigi pesa bende ogedo kanyo. Gibe sama koro idarogi ni miyogi compensation koso gito koro giwuok awuoka. Kuondego wasewuothe te ma shida ok wabineno mana Mathare kende. Kata mana kuonde ma iwacho Kilimani, kuonde man malo go mabeyo go. Pitere ji. Mana diere. Kech gine makoro gidine to gidine gi gik madongo makoro pi ok nyal di at all. Koro ka sirikal dwaro picha mwaseketo mar Nairobi cha, nyaka bine kaka timogi. Ok anyal wacho matut kaka onego tim nikech mano nitie kaka koro dhi mbele sani. To gima temo wacho ni nyaka bilos kuondego. Ok en slums kende. Eka wabiro yudo Nairobi mwadwaro. Erokamano ahinya. Wang' wadhi komachielo kendo tije machielo kata tije mamoko ma bende timo mago eko mag ting'o ngima oganda kokalo Dada Pamlat Foundation. Walosane wi mano matin. Gin ang'o gini ma bende itimo? Jal mokwongo adwano kawo thuolo ni mondo apara ni March dwe mar 3 en ga dwe mar mine. Koro nyaka wapar ber ma mine osetimo to gi kuma pod wadhiye. Koro kakele kanyo ero wa celebrate International Women's Day pod odhi mbele nyaka gikone. To nyaka wapar ni ang'o momiyo nokel ni joma mine mondo celebrate International Women's Day. Nikech shida mosebedo ma mine timo, ma mine dhiye. Iwacho ni mondo ibed dhano mobwongo ne ler, nyaka ibed gi gik moko abich. Nyaka ibed gi yamo maler miyweyo, nyaka ibed gi pi. To anyalo penjo ni ng'ama dwaro pi e kind dhako gi dichuo, ng'ama dwaro pi ahinya moyo wadgi? Ng'ama miyo. En ng'ama miyo. Koro inyalo imagine ni miyogo kaka gidak ka onge pi. Mar adek nyaka ibed gi chiemo. Chiemo ni nitie joma ok nyalo afford chiemo. Nyaka ibed gi shelter, gi kama itimo, kama ininde. To ka isebed gi kama ininde, nindo be nyaka itim nade? Gik moko abich mondo ibed dhano ma iwacho ni koro bongo ni timo ang'o? Ler. To iyudo ka gigi ma joma mine timo ang'o? Onge go. Mokwongo nyaka dichuo gedni kitimo ang'o? Ng'eny mine wa nyaka dichuo gedni kiyud ka shelter. Mano nyiso ni pod idwa thagori, pod ionge migawo mar 4 mondo gibed go mondo ibed dhano. Koro mimi iwacho ni dhier miyo koro kibed dhano. Koro nyaka watem mondo waket wenge wa ahinya kuom joma mine. Nikech mine gi be ma iyudo ka ng'eny chuo dhi manyo tich oko, mine gi modong' gi nyithindo. To nyithindo gi dwa no dhi sikul. Nyithindo gi ok nyal chiemo, nyithindo gi onge kama ninde, nyithindo gi. Koro nyathini ng'eny gi mani seketho to pok odhi e sikul. Seketho e ot ka. Koro kidwa dhi thagori kod fees be midwa dhi chulo natimo onge. Koro wadwa ni waket wenge wa kuom joma mine kabisa mondo gik moko abich gi te miyo bedgo. Sani Kenya I think ni iwacho ni dhier sani wachalo joma dok e dhier mang'eny molo kaka ne wan chon. Ang'o matimore? Ja piny ni koro ng'ato penjri wuon ang'o miyo ok iyud pesa mondo ngimani odhi ang'o? Odhi malo. Wachiegni mana romo iluongo ni 50 ewi percentage iluongo na atamalo. Atamalo 50 em wachomo kwa dhi, yani nus jo Kenya sani dhi bedo odak e dier. To kawa we mano moloyo pinjewa kaka koro kumi wache dholuo gi counties wa ma wan go 4. Koro poverty marach ahinya maliyo miyudo ka 72% mano karwa kae. 7.2%. Mano Siaya, Migori, Kisumu, Homa Bay. Koro waeo mana jo North Eastern eminyalo yudo ka dhi to 20, 21, 40. Extreme poverty, let me just say it in English. To kakoro county mag joluo gi Siaya koro rach motimo moloyo. To koro poverty sama en extreme ne nga ne joma mine. Mane momiyo the world wacho ni nyaka wa focus on joma mine. To pachwa bende nyaka lokre kaka wang'iyo joma mine.
kene week mokalo ni iyudo ka leaders obet joma chuo gi joma mine, to joma chuo moro neni kaka dhako ko neni kaka leader mobchunge mbele ko luongi ni dhako to in leader kaka en pachwa nyaka watimo mondo walos alworawa. Koro magi gik manyaka wago, to kech magi gik makelo sami somo news chande, gender based violence, raping ji, obwongo ochakore kanyo. To kasing'e ni ma minwa ma nyaminwa ma japuonjna ma bosna kata en dhako en my leader, donge koro abro miye luor kaka leader na donge koro kanyo wa joma chuo gi joma mon kanyo mwadwa ni wachope mondo the world obed kama dake ber, kama kata rangi ni kwar kata rangi ni bulu to waneno ka warom. Koro mae momiyo akelo ni Dada Pamela Foundation nikech experience masekale ng'eny, to karuore gi tija masetimo aseromo gi dier makadi nok awuok e dala nok nang'e ni ji nyalo dier kamano. Asewuotho Turkana, asewuotho Lamu ye to kata Luoland kae ji odier, dier ma chuni ni nyaka koro isolve na ji obi okonye dalani. Koro solo ji na makoro wakawe another level makoro waketi e foundation watimo nikech nyithiwa matindo nigi talent, to talent gi ok nyal konyo gi magol dier mwadwa golo ni. Koro an kaka wacho ni johala be an somo be asomo ohala gi science moko masomo go bende atanyuando gi together kich mane gima piny dwaro iluongo ni mane mien ma piny dwaro mondo iger piny. Koro mondo nyithiwa kik lal, wakaogi kwaseng'e talent ma ng'ato nigo, to waketogi kanyakla, wapuonjogi kaka wapatna gi jomoko kaka banks, wapuonjogi kaka inyalo rit pesa ne matin moloso gi talent neno, kaka onyalo kane, kaka onyalo tiyo kode mondo ngima ne obed maber, to kik ngima ne kende embo obed konyalo ndika ng'o jomoko. Mamano watemo waneno ka timore, joma wasemulo timore. Sani bende wariwo wach mar alwora mar piny, mano climate, to gi yuto mar nyithindowa ma youth. Koro ka waseketogi ma ging'eyo gimonego gitim e alwora, to waterogi e step machielo. Nitie gima nyaka ing'e manyalo tiyogo e wang' piny makonyi, ok en yudo degree kende, gima uluongo ni skilling. Yes. So nyaka wamigi skill dhi konye en owuon kaka en molo tere ni tere nyaka university which is a general production, to onge skill motimo ba en go. Koro skill ni ka wasemiyogi to gin gi products ma giloso, kaka ineno kaka arts and crafts gi giloso gik ma bende kidiri alwora to ok kethe alwora. Kato jogi ka giseloso gi markets ma idhi use gi watimo nade be wamanyo negi, to gi kako se usi jogi ng'eni chako yudo pesa. Wadwaro time gi matin gi pesa gi matin, gidok go e alwora gi, kata ka en aora gipidho yien, giluoko aora, kiyudo ka gipango dwe ka dwe gimonego gitim, ka en activity mar pidho yien, kata ka en mar luoko aora, kata ka en mar konyo jowetegi. Koro ayudo kamano oketo nyithindo gi busy, duoko kata mana security, arita kwe, nikech nyithindo gi otimo ang'o, odich, ok gidonje e weche mag njore, to pesa be gitimo ang'o, pesa be giloso, to alwora margi bende gitimo ang'o, giloso. So gimbe gibeto part of joma pidho the 15 billion ma president obaro. Koro gimbe gin part of ma national campaign mar pidho yien, taora bende giluoko, gima ginyalo timo ma ok dwar expertise malich ahinya gitimo. Koro adonge koro waloso dhano mabedo dhano, pesa ben gi mfuko nyalo ng'iewo chiembe, nyithindo nyalo dhi school, kamano. Then wachako wakawo part of Dada Pamela, watero quality education, wapartner with the schools, to wapartner samidwaro fees, to wapartner gi jopuonje, to miyo ma nyithindo ma ok nyal kabisa. Koro nyithindo gi waluwogi nyaka miegi. Koro kiluwogi nyaka miegi, iyudo ka ma en poverty maliyo ma ber. Koro nyithindo ma alwora gi rach ahinya waketo malo,
koro gini mwakawo gi wuoyo gi partners to konyo bang' chulo school kunyo school fees mondo gima winjo komora kanyo awinjo ga ka thoth ne wacho ni nyathi mariek to onge nyalo nitiere moro okiriek ahinya lakini pod somo ni nitiere kuma bokonyi to onge nyalo gin iwe giga chien nang'o ka onge ng'amo mako badi nikech riek ti onge nyalo kaka sani an gi nyathi moro Maseno University riek ma in kata kiwuok kode kama ineno koriek to nyalo timo onge ka sani ka okamako bade nyathini bro dhi kanyo donge wach ni ruma kama ne wang' piny irito mana thoni koro nyithindo ilaga kwa mako gi mang'eny bere mwaneno emomiyo kawe the International World Women's Day iwacho ni give to gain yes koro give to gain ichiwo gi chuny kech chiwo ben chuny to nyathini ok ding'e gima chieng' moro nobedie Kenya ka wabiro benefit mang'eny kinde moko mabiro kendo ji biro benefit mang'eny kuome koro mane chuny monego wabed gibed gi chuny mar chiwo an mane gima watimo wantie gi partnership gi school ma iluongo ni Kachieng Primary Kachieng Primary nigi nyithindo manyiri 409 to gi machuo 405 gima watimo en ni wariwore gi partners nikech wadwa ni school ni obeda model school entie Rachuonyo South sub county nyithindo gi mondo bede school wadwa ni nyithindo manyiri gi because giya families modhier kabisa kik gibed ni gionge sanitary pads mamiyo nyithindo bet e ot ni koro gin e dwe donge koro partners ma wan go konyo 2 weeks ago ncha wan dala mane gima watimo to koro wadwa ni skunde mang'eny oketu wenge gi kuom joma nyiri dathi manyako kik bed e ot ni ok odhi skul nikech en e dwe mano number 1 number 2 wadwa ni skul ni obed skul ma kata kiwuoke chal mana ng'amo wa alliance nyiso ni classrooms nyaka bed go mabeyo choche thoth ne iwacho ni rem nitiere sama koro riwruoge kaka mari chiwo sanitary towels to mondo dhi olok taulo maria owinjo bed no dhi e choni onge dhot manyiso kata ni koro onge gi privacy ne moro ma bende onyalo loke taulo makamagi koro wach makamano kaka mar choche mana kaka iwacho ber mar facilities mag skunde onego bed maber mondo mi wagol nyithindo mabeyo manyalo konyo wa mbele kama nyalo konyo Kenya iyudo ka nyithindo nitie standard monego nyithindo obedi kendo ka class achiel nyithindo bede over 80 kata en learning nang no som modhi okal penj adier tek koro gik makamago thago skunde wa koro wadwa mondo Kachieng primary obed model sani ka okine internet the world biro way oko nyithindo gionge kata computer achiel gidwaro computers gidwaro laptops gidwaro desktops to gine CBE ma sani gimoro amora onge koro mage shida ma schools niko koro kwa identify gwenge wa skunde irago joma nigi nyalo otim nade okonygi wan manyalo mnatimo matin sirikal be nyalo mnatimo matin ke sirikal jiteng'io wang sirikal koro nyaka sirikal wan mo ber joma konyo sirikal mondo wakaw society wadongo kanyakla kamano jaya mano ni kare wadoga ni chiene wachno iro mar jiwo talanta ka ng'i chien kacha cha inya jothum ni mako lwetgi kendi tayogi mano be gima pod timore nyaka sani to gini jothumbe kaka mage ma bende sewuotho go nyaka sani jothumbe wasewuotho go mang'eny to gima nomiyo ang'eyo wach shida mar talenten yaw meladen mana yawno mane koro iyudo ka nyathiu nigi talent kendo wer to pod odhiero kwecho koro penjo ni okwecho nang'o to kare kwecho ni ne biro nikech obwongo wa pok obedo ni pesa wanyalo kano mabe konywa mokwa kwanga ng'ato kiko beda mimadhe club kanyo to rumo koro wan diere go na partner gi cooperative bank mane wayudo time gipuonjo jogi gipuonjogi mane wadhi e level makata insurance nimiyogi mar thieth ma jathum wer kong'e kotuo to nitie kuma odhi timo ong'e ni odhi thiedhre
So mano nokonyo watu gima nadwaro ni jowa gi talent okonyi to ibendike jomoko. Sani kadhi kuonde joma wasemulo lwetgi, I'm sure ni gindiko joma ng'eny kendo ngima gi bebeyo moro wa kabisa. Mane momi winjo ka jothumbe wera mang'eny. Opio Jarumba, wayuarego, pod wayuare nyaka sani. Nikech dongo oken gimoro achiel. Idongo gi ng'ato kata ipuonje kata kitere gi jowetegi to imbe pod nyaka ibed ka in connected kod kaka upuonjoru tiwinjo kaka odhi to odongo to nyithinde somo to ondiko ji. To dongruok samoro bo bede wi ng'ato. Nitie jomoko bende ma inyalo kawo kaka nwakawo kamano to tame. So pod bero ayudo achiel ariyo moko mane otimang'o mane dongruok otamo to koro pod wagone mana Nyasaye kamano ni pod gintie obongo nyalo timo nyalo lokore abich mimaka adek otimo lokruok. Koro kin jothumbe go werano ka chul jathum pesa mano yor go erokamano na erokamano migona. King'iyo sekta mar thum sani ng'e kaka inene lokruok osebedo kendo sani itime kaka ohala. Dibed ni mapuonj mano wuok chon ke chon cha nena mar nyadhi mar mor to orumo gi kanyo. Sani okawe ka en ohala, en tich ma bende kelo ni yuto. Mane gima ne wadwaro ni jathum okaw wer kaka ohala. Mineno kama koro gichope sane ni. To be ne watimo nyaka backup nikech nodwa ni jathum bende kik beda ni thum no kende mong'eyo. Jathum nyaka be ni weche pur botemang'o bende ong'eyo. Koro nitie program mane waloso ma itude gi minege gi wuonegi mandala ka mondo ochak bedo japur en kaka jathum. Nikech sama minege gi wuonegi nigo ka koro pesa moro dala be bet mati masa moro min ge machako oro ne pesa ka biro Nairobi. Mago watimo te. Erokamano ahinya. Neno ote moro kendo wacho na mor gi chenro madhi nyime ka Chieng Primary mano skul masome iluonge ni Rose ka entiere Ndhiwa. Bernard Agiso iwacho ni yeye amor kod wendo e chenro mar mine wacho en very educative and explain maber kanyakla kod weche go eko mag joma mine. Penjo mabende antiere godo ni chenro mar mako jopuonjre aparo ni mano scholarships mar puonje en gino motimo Kaluo mangima. Podok wadhi Kaluo mangima. Mokwongo gima nyaka wach ni nachako gi gima ne waluongo ni Aban Pua. Nyithindwa ne ni Nairobi kata otimang'o odier. To gi dier koro dier mar Aban Pua ne mane wachako. Guso ng'eny joma wasekonyo wuok Nairobi ka. Emomiyo kata dala pok wachako loso joma nyalo luoko aora. Pien to wantiego taora podi. To Nairobi ka wan gi teams maluoko aora kendo gibiro gitwango gik ma wasunge ng'iewo gitero gik moko loka maisha gi lokore odiochieng' kodiochieng'. Koro program mar ariyo en koro dhi timo gima osetimo Nairobi ni obed maduong' e gwenge ma Kaluo. Dhier ma Nairobi nikech iwacho ni Kaluo ema dhier nitiere ahinya. Nairobi kendi ng'eni samoro wich wil go nikech aneno ka ng'ato bende penjo kendi ni piyo ula Nairobi capital city. Thothne aparo ni ji ng'iyo ni Nairobi ena kar ber lilo. Lakini joma osebiro Nairobi ka koth chwe modhi kata kuonde ma jo odake Mathare Kibiragiri moki winjo makawacho ni afadhali kuro bed dala. Utimo Nairobi. Ko yudo ka ng'eny ji wigi wil gi nyithiwa man kanye ma Nairobi. To gima watimo gi nyithiwa man dala madhi mbele en keto gi youth keto gi pur. Nikech sama waseketi ni in koro in a group ma pidho gada mar dairy animals. Idech ma okinyi ng'ado gado dhiambi ng'ado kidhi otini ndo matam idwa dhi chunge do duka onge. Koro yudo mano bende konyo arita mar kwegwe e gweng'. Gin waketo gi groups mag jopur. To ma talent bende wagolo nyithiwa dala to wakelo gi wapuonjo gi Nairobi ka mo bed dhano mi connect gi connections duto to modwaro to dok dala. Mano connection e TVETs koso awacho majower. Majower. Koro itudo gi bands magocho Nairobi kondege. Then skilling on agriculture bende watimo e gweng'. Kech ng'eni ok ibi kawo nyathi tidura dwani di chak timo pidho dhok. Nyaki watimne incubation magi ng'e kaka pidho dhok.
kati iwegi koro iwegi they are champions gidiche gweng gidich masama ji chung dhi madho go change duka onge talanta mar wer ni ere kaka ufwenyo jogi koso gibiro iri ng'ato kan tiere dala sani en obere drums ogoyo maber kata ja gwel guitar kata ja vocals ere kaka sani to pogo ke sani to gin magi manyowa chon wan mane wamanyo gi wan mane ga manyo because mondi nge jawer ok tek an onyuola iwer koro mondi nge jawer ok tek koro ka giseyudo kisekonyo ji ariyo moko to koro gimanyi kendgi giwinjo ni ngane then Meladen ber nomiyo opportunity manyalo losa program takelo jower mang'eny to ng'ato wer to dhi adhiya mamano be moko nwasetimo gi Victor Msafi organize jogo to gikelogi to giwernwa to wakwanyo monego wakony so noketo tich bedo mayot sama koro gibiro mang'eny no ingeni kibende ka ji ng'eny to thuolo tin mano koro konyo nade ok wamigi odiochieng' achiel wamiyogi odiochienge mopogore sitema ni kawuono wakawo ji adek kendo waorganize odiochieng' machielo ji adek kech ne watime ga mana godhiambo okay sawa mosna wendo penjna go ni sama gin gi plan mar gero Nairobi manyien no be gidhi daro ji koso gidhi time nade paro mano ni sewacho kaluwore kod affordable housing penjna go ni kaka an madwaro chako ohala to capital aonge go kamae bende onyalo kecha be onyalo konya mano ote ma bende ng'ato penjo kendie ka aparo ni en mana manero mar kony ka ntiere jogo eko ma bende en ose identify gimo dwaro timo to ng'iyo ni to pesa mochak go kata ohande ni ema koro onge mano be ntiere program ni ka en individual moko en a group pod wanyalo yudo kaka watudogi kech mano wasetimo mang'eny itudogi gi joma nyalo miye support weche mag ohala kaka en ng'ata achiel groups be nitie kaka watimo bire groups ma gitimo ohala as a group ma giyawo bank account gi magik magidwaro kendo gichak loso pesa maging'iewo mana kendgi but I'm sure ni county government or national government nigi programs economic programs makonyo ji man gi paro mar gima gidwa timo mar ohala koro mano wanyalo tudogi nitiere kinde moko ma bende ni wacho ni kaluo thothne grube nikech nitiere pes mani chiwo uwezo ang'o genege kata sani mahasla ni to shida magi wacho ni namba achiel oganda oluoro hola to kata jomo kawo hola koro ok dwa chulo ma ing'eni hola to be egi magero thoth ohendni e pacho kendi kaka jalno ero ma bende konyo kendo jiwo joma timo ohala ang'o ma bende nyalo nyisogi do ing'eni pesa jel kikawo tionge gi chenro maber kaka idwa tiyo gi pesa ni mondo mi olosni pesa mondo pesa oduogni tikawe dongo dhi lala koro koselalo ok inyal chule kore mamiyo gimoro nodhi obede wi jowa ni pesa ni ok inyal holo pesa in fact nodhi obed ni holo pesa en gima rach maka jaluo yudi ni holo pesa to neni mna ka okin ng'ama wiye ber to onge pesa onge mi kumidhi kawe pesa nyaka ang' hola jaluo nyaka hol mana pesa mitim go biashara makelni pesa milogo ngimani mipuonjgo jogi to nyaka ibed gi chenro kaka idwa tiyo koro jowa nyaka puonji nyaka were bidagi programs mama onego beni tij county governments but supported give the private sector supported with NGOs and foundations like ours mondo jowa puonji mondo ging'e ni ohala gima ber to pesa gima ber to pesa nyaka iol to nyaka ing'e kaka pesa no diloso ni pesa mondo duoke erokamano ahinya Gaston penjo ni to be onyalo puonja wer ok apaka in mipuonjo ji wer ntiere chenro mamoko moketo ng'ato bende penjo ni to ere kaka onyalo tudre kodi kata gi riwruok mari mano bena ka ntiere Kisumu moro ni to kapar ka dhi kodwa aparo ni sama idhi bedo ka idwoko mago to wang'iyane lek mari ma intiere godo ne oganda luo kata projects ma bende timo kuonde mopogore opogore ing'iyo ne higni mabiro mana kaka wadhi kod wach mar give to gain ing'iyo ne kinde mabiro ang'o madhi wuoke odhi nyago olemo mane
An ng'eni lek mara makane lek na ne ji nyalo riworego to poverty makaluo onego bed ni dhi piny kabisa. To ma ok en lek Kiambu nosechopo kuno. The SDG mar zero poverty. Giseketieke. Yes, extreme poverty onge in Kiambu. It is zero when it is 42% Turkana. Kata wan wachiegni ok wabor ahinya gi Turkana wane kinde walauge. Koro gimoro amora mwatimo e luo land nyaka obedie gima golo jowa piny kelo malo. Koro an nikech background mara emomiyo na yieroga e Afrika ka dala maonge dhiang', mano dala ma poverty nie malo kabisa, dier nie malo kabisa. Koro an gima kama entry point mara en kao groups sana mag joma mine tiketogi tipuonjogi kaka nyalo timo their grade, nikech puonjogi minyisgi ni ka lita achiel en siling 60 to odiechieng' igolo lita 30, wiki igolo 30 times 7, month in gi pesa di. Iyawo ng'ama obedo ofis sirikal marito pesa dwe mo. Iloso pesa moloyo. Iloso pesa moloyo. In mama mane ot kama be kata somo somo ni. Tiloso pesa moloyo ng'ama obedo ofis Nairobi. Koro joma okawo ma tiyudo ka dakika matin gima osetimo oselokore. To wa move ma ikonygi ma kata kuma chag gi no dhie bende koro itimo. Iloso ne gima waluongo ni cooperatives matindo gi ma chag gi koro iuso mayot ma ok githagre, ok ni gipuko chak, minyalo loso yogurt value addition bende donje. Nyaka ipuonjgi. Koro nyiso ni partner gi sirikal, national ministries milok ngima jou. To dwaro joma obongo gi paro kanyakla kaka jothurwa mobongo gi nikech onge tiende miyo ng'ato pesa to onge gi plan mar pesa. Kech an adwani ka weyi taweyi makata onge wang' piny to ngima ni dhi ang'o? Dhi mbele. Koro waloso puonj ng'ato lupo kik imiye rech sate. Koro mae e shida miyudo ka samoro wan go e gwengewa. Ok wabed gi programs mabiro dongo kati onge. Ni karo kakoro aonge to koro dhier ni chaute ma oduogo. Onego aweyi ka obongo ni ler to maybe kanyalo konyi ami gik monego itigo mondo ilos kata antie kata onge ma pesa masani imiyo jini. Da gombo no be odonje laini no. Pesa maneno imiyo jowa matin ka en mani koro en obiro gi weche mag siasa to gima piny mangima ong'eyo ni ng'ama onge go oonge pi, oonge yamo maler, oonge chiemo, oonge kama ninde, nindo boko nind malongo nikech en gi tuo mar wich gi kako ta nyithindgi ginego dongo neno ka gino ni mama wuok manega nyithinde e ode upande mama nang'o mani obongo piny odhiere nono. Koro ka ng'ama kamano ing'eni kata tratiche mar gokura ing'eni onge. Ibiro miye pesa moro matin nikech dhier ne man ber. Koro ineno kako affect joma mon. Kata mane right mari onge kaka ng'ama dhako. Ok anya yieri kata ka in idwa chung' na MP kech dhiero baranda. Mosna wendo penjnago ni bende giyudore Homa Bay manopita kawuok rodi. Antiere kod penjo an be penjnago konyalo mako bada nikech aonge gima timo to nasetieko form 4. Antiere kod nyathi madwa dhi e kitchen to an chiliel be onyalo konya. Ka aparapara ni magi jok mang'iyo to ere yo mabende ginyalo yudo kony mana kinyalo akiani untiere gi namba u kata yo mabende ginyalo tudre kodu nikech nyisa ni sawa bende koro rumo. Ka joma nigi lony mar mbui ting'e ni gidhi adhiya online to gimanyo Dada Pamela Foundation. Wantie gi website ginyalo yudowa. To anyalo kwaye ni joma in gi namba gi niko ji nigi shida mopogore opogore. Riwnagi kiseriwogi tibiro miya koro wanyalo luwogi individual. Okay. Aya sawa aparo ni winje kama nero. Wachni mogik ka waloro. An wachna mogik en ni parowa nyaka bed maler. Kech parowa ni gimoro amora mwatimo en parowa. Parowa ni nyaka bed maler ne joma tindo, ne joma mine, ne joma chuo. To gi nyaka jomotelo sirikal kama e luo land. Mondo gima owacho obed gima kelo ma dongo oganda.
kaeto kikaber ni an ng'ama makobiro e Ramogi ka to ng'ama dwa goyo en Onyango, en Otieno. Mano duoko wa piny. Ka wan gi matindo tindo mag udi walos dala to kiko dhi e mbui ni an kawuok akinyi akinyo timo adwa yenyo ma to parani ma to in baba to in mama to in jatelo ma ji luwo bang'e. Gigi miyo kela cha e Luoland kata samoro nyalo geng'o kata dongruok maber mwanyalo yudo kamano. Erokamano ahinya. Mano kanyero Pamela Olet ma bende wasebedo godo ka watwak e weche mago mopogore opogore. Aparo ni osewinje e yono ero makare kabisa. Ma bende kaka owacho inyalo dhi e mbui mar Gidada Pamlat Foundation. Nitiere chenro mopogore opogore mantiere kanyero. Namba bende nitiere kanyo ma inyalo luwo ne penjo mathoth kata dwaro mathoth ma bende jopiny osigolo. Wagoni erokamano mar bedo kodwa. Ibende wagoni erokamano mar bedo kodwa kendo to kodwa nyaka giko. Mano chenro mar Mine Wacho nyaka juma manyien. Nyinga Jailieta. Joma dwaro kony. Have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essential